kopogore weche mag chenro mag ik mag papa en ni ringre ng'ata achiel e kind ariyo mane imanyo dag minyage kar dak ma Bamburi oyudi okinyi ma kawuono. Ringre dichuo ma jahigni 54 ne oyudo otieno ma piny orugodo kawuono. Apisas ma kaunti ma konyo e menyo kata kamano wacho ni ochunogi mar loro chenro mar manyo ringre kanyo tok kunyo maloyo fut 120 ka giwacho ni onge ringre machielo kanyo. So tumeweka askari hapa ya polisi na askari ya tukisaidiana pia na enforcement team ya county kuhakikisha kwamba hakuna mwingine anakuja hapa kuhatarisha maisha wengine, kwa sababu hata sasa tumeona mchanga imeenda kidogo chini. So tungeomba watu wasikuje wengi hapa. Tunajua hapa Kisauni kuna watu wengi.